To masani makuro mar Ruto ni, to watiyo kodgi nikech nyocha piny, nyocha ne jo nyithiwa miluongo ni Gen Z, nyocha wuok oko mosiro agenda mane marwa mar ODM, nikech wach mar demonstrations against overtaxation mar jopiny, wach mar bei mar gik moko dhi nyime kendo kambi bende iloro nikech policies mag sirikal ma nyocha nitie ni. Wan mane wachake kaka ODM, ma bende ung'eyo ni nyithiwa nothoe mang'eny ka kigowa kinegowa e estate kuondegi. To Gen Z ka nobiro, to ne gibiro gi teko ma nobwogo sirikal mane nitie sani ni. Nobwogogi mane chalna ka gima koro dwa bede gima waluongo gi dho Ingresa ni instability e piny. To ka jowa nong'iyo mamoneno, to wacho ni kik demokrasi mwasekedo ni higni gi duto mondo oredhre piny kwaneno. Nikech ka jomoko biro ma gin gionge gi jatelo, to gionge gi polisi ma gidwa kata organize ko sirikal, ni gin gionge gi political party, gionge. To koro an awuon kaka Oburu Oginga naneno ni gima kamano nyalo create position, a perfect position ma gima iluongo ni chaos nyalo timre. Nyalo miyo piny bed gi chapni, nyalo miyo piny bed gi chapni gi tungni mosetimre timbe moko pinje moko. Jo Kenya samoro paroga ni wan island, ni ma gik moko matimre e pinje ma jirani gi ni ok